Ogai machon maro doho David Maraga okwara were mondo mi omed wuok oko ondikre kaka jolutompolo mondo mi giyier jotelo magidwaro e yiero mag higa manyien. Maraga ne wuoyo e gwenge ma Narok onyiso sirikal onon weche mowacho mag okumba mar SHA molal doni sirikal okawo ndaw mager mag chik ne jogo ma itudo kod kuo mar omenda mag SHA. En report mwakiloni daka machuok kende nyakwaro mgajwang kama chelo jotend UDA mar UDA gwenge mag kadho wadh nam chumbi osingo timo nonro kata romo mag gi jopiny e kaontis auchiel e gwengego kaka yor tego duond burano e gwengego. Otene kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi giwacho ni okang' mar romo gi jopiny en achiel kuom chenro ma gintiere godo motelo yiero mag UDA e kaonti ma Taveta ma ibiro tim machiegni ni. Jotelogo bende ne okawo thuolono mar siro chenro opogore mag dongruok mag sirikal kama oriwo gedo mag wang'apiny e gwengego. Katika serikali zote zilizopita, serikali ya William Ruto ndio ilitambua viongozi wa pwani. Leo katika administration ya Ruto tuko na government appointees 106. Tunataka kuimarisha chama cha UDA hapa Taveta constituency na Taita Taveta mzima na pwani mzima na Kenya mzima. Ni kwa nini chama cha UDA lazima kiimarishwe? Kuimarisha chama cha UDA kitatusaidia kusukuma kura za mwakani za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naenda kupatia ma CHPs